cheyo maongirore Austin. Erokamano go muskum biro late nitie traffic Nairobi kae. Ana nyalo wacho ni shida kae en Council of Governors, and ka wacho ni Council of Governors en riwruok moro bende ma onge ler ne ok wang'eyo. Gigi en between jotich kod governors gi county government. Koro kama wasechopeni wanyalo wacho ni governors or county governments kolure gi governors gi emotamore miyo jogi orak, otamore miyo gi barupe mar permanent and pensionable. To kwa bodhi mbele gi twak tibiro ng'eyo ni gine ma gin gi shida Mago Council of Governors or county governments. Pesa osemigi, pesa ni gin nok gimanyo. Iwinjo, pesa ni gin ok gimanyo, nwang'anyo kadi ng'eny ma wa jatend piny kod jatend migawo mar thieth koriwre gi jatend migawo mar omenda John Mbadi ne odhi mogikone to watiyo nyaka gi od bura mar Senate gi od bura mar National Assembly. Ma pesa ni oketi, pesa ni ne en gima pesa ma entiere ma samwa wuoyeni jogi di koro noseyudo orak gi ena ni koro governors neno ni pesa ni nonego bene akia kaka ne gidware, but king'iyo maber tibo yudo ni jogi ng'eny gin 7,000. Maybe jogi ne nyabedo ni gin gi jogi ma gidwa ni giketi mopogre gi jogi, to jogi ng'eny osetiyo. Kata king'iyo maber onge ei pinyni kama ng'ato nyalo tiyo mobedo gi higni marom kamano to winjruok bedo kila higa. Koro ana nyalo seyo riwruok mar governors miluongo ni Council of Governors ngech gine ma giwuoyo kuom jogi, gine ma giwinjore, gine ma ngech kuonde te to osetieki. An ok anyal wacho ka ni jatend migawo mar thieth nitie makosa moro mosetimo mare osetieko. Ilero kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi aduoka Nicholas etwak. Nicholas, kaduoke etwak okinyi makawuono wang'eyo ni osewacho makare ni seyo dhine governors, to kata kamano